Erokamano, janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo. Okinyi ma kawuono ni mondo achak aduog e studio ka, to mana gi wach Nyasaye. Omiyo janeno kapok adhi mbele, adwa nafulre ni mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga iluonga ni Bishop Agustine Omedo, ja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony, buto koro Gonda School kanyo. Ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Ago erokamano janeno mokete Lolwe TV okinyi ma kawuono ni mondo awache wach kodi Nyasaye. Omiyo akwayi thuolo ni dakika moko matin machuok, to bang'e wabiro lamo kodi Nyasaye. Omiyo akwayi ni gimoro amora mitimo, kamoro amora ma intie, iwe gimitimo dakika matin mondo walam kodi Nyasaye. Omiyo janeno kapok adhi mbele, Nyasaye ora gi message kata thuon wach ma kawuono madwa na wuoye kata share kodi, mawacho ni pod nyalore we ywak. Mane thuon wach matin ma kawuono dana wuoye ni pod nyalore we ywak. Omiyo ji mang'eny oseywak, kata okinyi ma kawuono nitie ng'ama ne ok onindo otieno nikech okale wach moro matek. Nyasaye ora ka gi ujumbe ni we ywak, pod nyalore. Omiyo kapok adhi mbele, adwa ni kamoro amora ma intie kuloi mondo weche duto wakete lwet Jehova. Walamu. Ago erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro madhod chunye. Alamo ka an gi yie ni isetimone, isemiye winjo e nying Yesu ma jawang'. Janeno kamoro amora ma intie dwa ni kaw mumbi mondo iel, aeto wabiro lamo kodi Nyasaye. Omiyo muma madwa somo kodi Luka 7, wabiro chako kare 11. Omiyo muma no adana wuoye ni nitiere mama more muma kanyo, to mama ni ne nigi chandruok ariyo. Mama ni ne en chi liel, tiende ni jaode nosenindo, mano mokwongo. To mar ariyo, koro nyathine wuoyi achiel ma miderma, achiel kende, bende ochako ninde bade. Koro mama ni nodong' adong'a chi liel. En chi liel, ka joluo wacho ni chi liel, mingle. To amor gi Nyasaye, kendo amor gi Nyasaye ma jabiro ga chien. To muma wacho ni yani, sechego, koro gima ne odong' en koro kaw wuode no, dhi kete bur, hai tiike to dok e dalane. Mane gima wachno mama no ne nigo. Kendo chunya wacho ni joneno ne osetimo neno. Te nitie Yesu koro mo gi mama ni, oromo kode ka giting'o thigo, giting'o maiti, gidhi iko. Tiende ni chunya wacho ni neno ne osetim. Mano ne osetim. Nyaka joma wacho no mejo. Wabiro dong' kodi, to bang' dweche 3 giriweyi gichako laro mwanduni. Mago be ne osetimo neno. Nyaka joma wacho ni jokano donjure tend marambulu cha. Maka bende ne osetimo weche noserumo. Tiende ni ing'eni jomoko koa gi liel e dhogi to giwacho ni liend ng'ane ne rach. Akia ni gidwa ni gidhiga gi dhogi, akia ni gidwa ni giwega dhogi. Mago bende ne osetimo neno. Gima nodong' en kawo wuode, Yesu romo kode kokawo wuode, koro gidhi kar iko. To amor gi Yesu ma jaketh protocol. En ojaketh ga mpangilio. Nikech andiko wacho ni bang' mano Yesu romo gi mama no, jal ma jabiro ga chien ka geno oserumo, kech mama ni geno ne oserumo. Ne oyudo ka giting'o maiti, koro gidhi kar iko. Adier geno ne oserumo. To amor gi Yesu ma jabiro ga chien. Sama noneno mama cha to nokeche, to nitiere wach manowacho, wach matin kende. Ng'eni Yesu ok chande gi weche mathoth ma dhano chandore godo. To amor gi Yesu ma kawuono. Amor gi jal makele e studio ka kawuono, mabiro lamo kodi Nyasaye. Omiyo adwa na som kodi muma no. Chunya wacho ni Yesu kata obedo ni mama ni chuore notho, haito wuoyi achiel manogeno kuome be noninde bade. To amor gi Yesu ma jabiro ga chien, en obiro ga chien. Mae momiyo thuon wachna ne wacho niya, nyalore, pod nyalore we ywak. Mama ni nokong'eyo nonyalo dok e dalane gi wuode ka ngima. Omiyo adwa na som kodi Luka 7,
Wabro chako kare 11. Haito wawinj wach Nyasaye. Muma wacho niya, ni bang' mano Yesu nodhi e dala moro miluongo ni Nain, kaachiel gi jopuonjrene kod oganda mang'ongo. To kane ochopo e dhoranga dalano, noromo gi ji moting'o ng'at motho ka gidhi kar yiko. Ng'at mothono ne en wuowi ma miderma ma wuod dhako machiliel. Ne ng'at mothono ne en wuowi ma miderma, to kendo en wuod dhako machiliel. Noyudo ka jodalano mang'eny jodhi kod min mare kar yiko. Kane Ruoth Yesu oneno dhakono, nokeche mowachone ni we ywak. Eka nosudo machiegni momulo thigo mane oting'o wuowi mothono, mi joma ne oting'e ne ochung'. Nowacho niya, wuowi awachoni, ha malo. Mi ng'atno noa malo, nochako wuoyo, kendo Yesu nomiye min mare kangima. Kata okinyi ma kawuono ni adwa na wuoye gi mama moro mokete lolwe TV sani, kata jaduong' moro mokete lolwe, kata nyako moro, kata kijana moro, kata chiliel moro yie mamu mawuoye sani ni, kata nyathi skul moro mabro wacho ni bishop ane makale wach moro matek. Geno na ne oserumo, ne ok anindo otieno, haywak chunya lit. To muma wacho niya, pod nyalore we ywak. Akelo Yesu jal mane gi teko, jal mane gi duoko makare, jal mane kane oneno mamacha nokeche mowachone ni we ywak. Nikech mamacha ne ywak, adier chunye ne lit, adier en chiliel, to chako ni owuode bende chako ninde bade. Koro nodong' adong'a chiliel yie. To amor gi Yesu majabiro ga chien ka chandruok ng'ato ni godo. Gima mora gi wachne ni Yesu kanoromo gi mamacha, Yesu kanoromo gi mamacha, kane gi joting'o nyathicha ka gidhi kar yiko, ne ok owacho weche mathoth maji ka ng'ato tho tiwinjo ga niya, nikech joluo wacho ga ni ng'ato ok tho nono. Iwinjo nang'o monege? Yesu kowacho wachno, kata ne ok ochandre gi weche penjo mathoth, ne udhi yike kanye. Be ok owacho ne mamacha niya mos, be ok ogone mos. Be ok ochandore kopenje niya, jowadwa bung'e ni an Yesu anyalo dhi somo misa ma yikni. Gima nowacho ne mamacha, nowacho ne Yesu, nowachone niya we ywak. A very simple word. Kata kawuono adwa na wuoye gi mama moro manena kasani, jaduong' moro mane okete lolo TV, ng'at mane okete lolo TV mane ywak, ne ok onindo otieno. Hawacho ni niya ne we ywak, pod nyalore. Yesu nie pap kawuono. Beni en tuo mosesani ndalo mathoth. Adier nitie mosesando ng'ato. Isedhi osiptende matindo gi madongo, duoko onge. Adier tinde ji osechakini maiti mapok olandi. Samoro en gi tuo mar pressure, samoro en sukari, samoro en asma, samoro en wich bar, samoro en maringe choke. Hawacho ni we ywak. Samoro en dulume, samoro en single cell, samoro en tuo ma isetemo to tamore. Yesu kechi kawuono, Yesu nie pap, we ywak. Hawinjo kobiro chango ng'ato. Wewe gi ng'at mageno ne noserum. Adier ma wacho ni bishop ane machunya lit. Yesu wacho niya we ywak. Adier kisomo moro kamarika bich madhe okadhi somo, jal moro nitiere manose tuo kuom higni 38, to malaike moko ne tugo ga piedho yawo moro kacha. To nitie ng'at mane osebedo kanyo matuo kuom 38 good years. To kanoromo gi Yesu, kanochopo kanyo, Yesu ne ochako ndiko statement weche mathoth ni rabi, an malaike moko tugo ga pi, ni to ka malaike tugo pi to an gikwongo na kwonga. To Yesu kochandre gi weche mathoth. Yesu nowacho ni an iwinjo, chung' mondo ikaw piendi mondo iwuothi mondo idhi. Negi kanyo no ng'acha nochung'. Kata kawuono akia ni winja ka in osiptal kanye, akia ni in otanda mar midekre, we ywak. Yesu nie pap kawuono. Hawinjo kobiro gonyi, kendo tuo mosetuoi ni Yesu changi. Toke Injili ni Yesu gonyi kawuono kendo yudo chang makende. Wawuoye gi ng'ato, akia ni bende wuoyo gi ng'ato. Samoro tiche mesemanyo, ng'ato nena ka mose manyo tich to ok oyudi. Samoro adier ni certificate, ne somo kendo in gi degree, hini ng'isi manena kuna kazi. Samoro ng'isi ni kuja keso. Samoro adier isemanyo tich kamihindi, ini ok kawi. Iwinjo ka geno no serumo adier, hindi kuji tich permanent to ini dong mana casual. Geno ni no serumo.
Wuowi gi ng'at machalo kamano. Madi duoko nyaka papers mikano e sanduku piny. Yesu nie pap kawuono. Nikech 13 matindo no Yesu nowacho ne dhako cha ni winjo mama we ywak. To Yesu konene to keche momulo thigo ma nyathi manochotha nochier ma Yesu omiye min mare kangima. Kata kawuono Yesu nie pap. Amor ni jal mokete lolo TV kawuono ni ija hawi. Yesu kawuono rado kodi kendo timo ni dwadho madho chunyi. Dongo ndike muma mare Ecclesiastes 11:9 ma wacho niya ni un joma tindo beduru mamore ndalo ma pod utindo, yuduru gik moko ma chunyu gombo, ni kata kamano ng'enuru Nyasaye noyalo kuom gik moko mutimo, ni kik iwe gimoro chandi makelni chun lich, nikech bang' kinde matin ok ibi bedo matindo kendo. Tiende kawuono Yesu miyo ng'ato tich. Awinjo ka Nyasaye gonyo ng'at mami tich e nying Yesu. Onge gima tek mano setemo tamo Nyasacho. Kata benie ni kwe misemanyo to tamore ot. Adier era norumo moduono kabala taglo. Uno kuro medhok. Adier ng'ato ka ng'ato samoro ninde sitting room, ng'ato ninde bedroom. Genu nuno oserumo. Samoro ji wuoyo gi SMS e simu. Amor gi Yesu makawuono mawacho ni ani pod nyalore we ywak. Yesu nie pap kawuono. Awinjo kobro timo ne ng'ato mageno ne oserumo. Mawacho ni bishop ani mageno na oserumo. Dongo ndike sa 9:6 ma okasom. Nini kech no nyuolwa jawar. Adieri biro nyuolo nwa wuowi. Ne loch no bedi e lwete. Ne luong nyige ni jabura ma ono. Nyasaye maratego, wuoro manyaka chieng' kendo ruodhi kwe. Tieni ene monyalo kelo kwe e odi. Kata kawuono awinjo kobiro tim. Kaka no kecho mamacha. E kako dwa kecho ng'ato kawuono. Yesu en achiel nyoro tinende kendo manyaka chieng'. Japuonj eno koriambi be okolokre. Eno dwaro mana yie kende. Kata kawuono awinjo kobiro tim. Aneno ng'ato nena kasani kendo Roho Maler ng'isa ni ng'ato kete lolo TV sani ma pi wang'e go kala kala. Kendo wacho ni bishop weche meyalo ane maparo ni yala. Ane mawinjo ka geno na noserumo. Mana kaka mama misome mumacha geno ne noserumo. Adie donga chiliel nodong kende. To bang' romo kod Yesu, bang' romo kod Nyasaye, bang' romo kod Ruoth miwinjo ka yalo kani, Yesu timo kawuono kaka notimo ne mamacha. Wuowi gi ng'ato samoro semanyo nyathi ndalo mathoth toko yudi. Adier samoro isemadho yath ndalo mathoth lokruok onge. Samoro moko ni nyaka e bwo tanda kawuono. Samoro iseneno dakteche matindo gi madongo, nyaka gynecologist duoko tamore. Adier samoro imako maber to wuogi dweche 3. Samoro adier imako maber to ok iting'. Adier inyuolo mabendi to ok iting' e bamni. Iwilo gi lo gi maram makwar. To kawuono Yesu nie pap pod nyalore we ywak. Kata be nisekali alino, kata be ni weche osebedo kodi matek. Amor gi Yesu ma jabiro ga chien. Mana kaka nobiro ne mamacha. Mano keche mowacho ne niya we ywak. Kata kawuono awinjo ka Yesu biro timo ne ng'at machalo kamano. Mano osekale wach matek. Mano osekale weche mathoth mawacho ne yane jowado an geno na noserumo. To kawuono awinjo ka geno nitie. Donge kisomo Samuel mokwongo 1 e wang'e. Amor gi duoko ma Nyasaye notimo ne Ana. Kata kawuono biro timo. Adier kisomo Marika 5:25, mama ma yie nosechwer kuom higni 12. Geno ne noserumo to bang' romo kod Yesu. Jal madwaro mana yie kende. Mamacha amor gi yie ma mamacha nokawo. Ni kano luoro lakre to mula rwako la Yesu to remo chok instantly. Kata kawuono awinjo kobiro timo. Iwinjo kamari ni to tek machalo nade. Nyasaye pokodeko. Nyasaye pokodeko. Amor no jabiro ga the last minute. Kaji osenyiero, kaji osewuoyo, kaji osegoye mbaka. Kodi ka japuonj thinyore, kata kawuono awinjo kobiro timo ne ng'ato. Ma wacho ni bishop, ane mawinjo kamara geno na noserumo. Hawuotho da wuoyo kenda ka janeko. Amor gi Nyasaye mawinjo kiyalo. Kendo amor gi Nyasaye manotimo ne mamacha. Ni kata an bende nyalo timona. Kawa yie. Beni en Kane emisemanyo. Ntiere ng'at manena kasani, nyako moro manena ka. Mose manyo ng'et ne modak go otamore. Adier osewuotho. Kawuono en chi Kisumo. Orucha en chi Nyakach. Orucha en chi Kindu. Geno ne osiru ne ng'at monyalo dak go otamore. Samoro adier in gi nyithindo 3, ng'ato ka ng'ato gi wuongi. Sani ipango kendi, ipidho gi kendi, samoro iwene gi mama ni dala. Ioro ne gimoro, samoro in idhi imanyo tiji med. Iwinjo kawacho ni tiji med rach. Saje chien nyalo kiti tich mane ok isomo. Weche gi kiparo to lite dhod chunyi. Iparo kaka nyithindi sandore.
nikech jachien odage ni ok inyal dak gi dichuo. Samoro adier tich to in go maber, to ne dichuo makendi otamore. Samoro jolupni nosekend adier, to samoro in emiduong' e dalau to pok okendi. Weche gi dhi gi dhod chunyi. Iwacho ni Bishop Ani Mageno na noserumo. Adiera ne madong', adiera dong' kaachiel cha. Amor gi Nyasaye mawacho ni pod nyalore we ywak. Akene ywak ang'o? Pod nyalore we ywak. Yesu nie pap kawuono kendo dhi romo gi chandruogi. Higani nyaka iyud dichuo e nying Yesu. Iwinjo kata dichuo no riembi, ibiro dok e dalani e nying Yesu higani. Japuonjo kirambi japuonjo kolokre. Yesu dwaro mana yie kende. Doge kisomo Zaburi 114 ma ok adwa dhi somo ni jomoko nobaya ba thim ne ok ginyal yudo mier ma ginyalo dakie nikech nokayo gi Mario noloyogi migeno mane gin go orumo. Ni to kane gin e chandruok kamano to ne giywak ne Nyasaye mondo okonygi mi ogologi e chandruok gino. Ne otelo negi e yo mochikore tir nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo dakie. Kata kawuono dala minyalo dakie nitie. Iwinjo kamari ni mane? Yesu nie pap kawuono. Amor gi in mikete lolo TV saneni. Adier minena kamori betie kom. Samori in otanda mar midekre kanyo. Samori betie stol moro. Samori betie kom kanyo iwinjo adier. Iwacho ni Bishop weche meyalo dhigi dhod chunya. Tamor gi Yesu makawuono timo. Odwadore yie kende kaka yie kende. To tok Injili ni an gi yie ni yie na gi yie ni timo gimoro. Samora no ala adier. Mi pango tok timre kethore akethe lweti. Adier pesa ok moke lweti. Adier iwacho adier ni geno na ne oserumo. Tamor gi Nyasaye makele studio ka. Mabiro timo ono gi ranyisi. Japuonjo kiambi japuonjo kolokore. Kata kawuono biro timo. Amor gi Nyasaye makelo ka. Japuonjo kriambi japuonjo kolokore. Obiro timo kawuono. Onge gima tek mano osetem motamo Nyasachwa timo. Awacho ni benie no ala michako to podha. Samoro chunyi chido ga chida. Adier samoro niketo mena ok timreni. Samoro niketo lot ok timreni. Samoro ne yaw adwe ok dhini. Samoro in gi M-Pesa ok dhini. Samoro in gi yedhe donam kanyo mamako rech onge. Adier samoro in gi duka kata ng'at masudo onge. Samoro in go hotel kata ng'at madonje onge. Yani geno ni no serumo. Amor gi Yesu kawuono ni e pap. Pod nyalore we ywak. Iwinjo ko ala mane misepano to tamore. Nyasaye chungo andi kawuono e nying Yesu. Kendo ichako ala manolwani e nying Yesu biro timore. Yesu dwaro mana yie kende. Onge gima tek manosetem motamo Nyasachwa timo. Awinjo ko biro timo. Onge gima tek. Kata kawuono nyalore. Pod nyalore we ywak. Wawuogi ng'ama geno ne noserumo. Mawacho ni Bishop Ani Mageno na noserumo. Amor gi Nyasaye mawinjo kiyale lolo TV kasane ni yendi. Adiera winjo ka piwanga go kala. Jachien odage ni okanye ngima na ok nyal bedo maber. To kawuono amor gi Nyasaye. Benien kend. Nitiere ng'at mane na kantier. Mapango to chunye chida. Jachien odage ni ok nyal bedo gi dhako. Kata samine ne wuoyo kodi ni jaudi noringo gi nyithindo. Weche gi dhigi dhod chunyi. Samori kendo to kethore aketha. Samori pango to chunyi chida. Adier samine ne nena kani itedo rikende adier. Ichalo ni chiegi no to chiegi ngima. Ni jachien odagi ni ok nyal bedo gi dhako. Jomoko tino wacho ni mon jela. Ondika ni mon jela. To ndikie muma mar ngeche 18:22 ni ng'ama oyudo dhako oyudo gima ber en gi approve Nyasaye. Kata kawuono iwinjo higani Yesu nie papa obiro timo kawuono kendo chiegi manodhi ni aneno kaduogo ibiro kendo higani e nying Yesu. Iwinjo kamari ni mane. Nikech Nyasaye ikore ni e pap. Odwaro mana yie kende. Benien kong'o manie dala. Wawuoyo gi mama moro ka kata jaduong' moro manena ka maywago dala na tier. Ni kong'o orano dala ne. Adiri chunya lit kendo pi wang'e go kala. Kong'o mono nyithinde gedo. Kong'o mono nyithinde tich. Kong'o mono nyithinde kendo. Kata nyombo. Gine matino chagi ni Mr. DDO, Daily Drinking Officer. Hawuoyo gi mama moro ka machunya lit. Kendo wacho ni Bishop kiwacho wach kong'o to anemo mako dalana. Omako nyaka nyithindo manyiri. Onge negi somo adier to somo konygi. Onge matiyo kata achiel. Hawuoyo gi mama moro ka chalo kasani. Ni Yesu nie pap kawuono japuonj nie pap. Awinjo ko biro timo onge gima tek mano osetem motamo Nyasachwa. Kata kawuono biro timore. Onge gima tek mano osetem motamo Nyasaye. Iwinjo kamari ni an mane. Amor gi Yesu manoromo gi mama cha.
Adier ka noromo gi mama cha to nokeche mowachone ne we ywak. Kata kawuono mama ne we ywak. Awuoyo gi jaduong' mang'ise ne we ywak. Iwinjo mama we ywak. Yesu nie pap kawuono. Obiro kechi kaka nokecho mama cha we ywak. Kawuono akelo jaywe pi wang'. Iluonge ni Jek Nyadundo, ongo wang'e riek, en e studio ka. Obiro timo ne ng'at mosekawo yie kende, mawacho ni bishop, ane ma kong'o norano dalana. Tamor gi Yesu kawuono, odhi timo ni mama. Jaduong' odhi timo ni molok dalani, kata nosenyier dalani. Kentie miere moko ma nosenyier, mowacho ni gima ber manyalo wuoke onge. To kawuono Yesu nie pap. Wuowi gi ng'at machalo kamano. Benie not kata gedo misemany kentiere miere moko meje chino dagi ni ji ok nyal gedo, chuo ok nyal gedo, yawuoyi ok nyal gedo. Ichako ot pudha onge machung'. Samoro chunyi ichako ot maber to chunyi no chido godo. Samoro adieri pango mondo mi gedi kethore aketha. Adieri chunyi chido ga chida. Samoro ne pango golo dala. Higni tino oseluora bich. Gigi kethore aketha. Wawegi ng'at machalo kamano. Mawacho ni bishop ane magero na norumo. Kiwacho geno mar gedo tani manorumo na dier apango tok timnena samora dier ng'ato nena kama nochako gedo maber to oto chungie kode ma pesa no dhi molal. Iwinjo Yesu wacho niya we ywak. Yesu nie pap kawuono. Hawinjo kobiro timo kendi biro gedo higani e nying Yesu. Ibiro golo dala higani e nying Yesu. Hodi manot chungchi biro rumo e nying Yesu. Nikech nitie joma nena ka sani mopange center. Jechino dagi ni ok nyal gedo. Samoro nosenyiewo nyaka mabadi nyaka musumal ne piny mondo chak wuoth mondo bi odhi ogedi otamore. Kawuono dwa ni kaw yie nyalore ni ng'amo yie. Mana kaka mama cha ochako ndiko statement. Yesu ng'ise ni we ywak. Mana ma simple word kamano. No mulo pigo ma nyathi motho cha no chier mochung' ma Yesu miyo mien mare kangima. Kata kawuono dala wuogi ng'at machalo kamano. Kata benie ni nyombo. Nitie mama moro manena ka Mose dagi chuo higni 15 to pok oter kata diel dalagi. Adier chunye lit kendo go kala. To kawuono amor gi Yesu manie pap kawuono. Samoro adier pango mondo mi nyuom chiegi kethore aketha. Samoro chunye lit adier kineno nyimine ni maluwi nose nyuomo dhok te. To ine miduong' pok onyuomi kata diel. Weche gi dhi gi dhot chunyi. Adier gi goni siboi. Ka uromo dala chunye lit. Adier chunye lit be ok idwa kata dhi dala. Tamor gi Yesu manie pap kawuono. Jal mageno ne noserumo majabiro ga chien. Odhi timo ni kawuono. We jalisi kata pok onyuomi dhok. Hawinjo ka Yesu dhi timo. Kata pok inyombo. Hawinjo ka Yesu dhi timo. Samoro nenda ka dier nyigi dongo. Yawuoti dongo. Nyigi kori dwa nyuom to min gi pok onyuom. Weche gi dhi gi dal nyodh chunyi. Yesu nie pap kawuono. We ywak. Pod nyalore. Kendi biro nyuomi higani e nying Yesu. Onge gima tek mano osetemo tamo Nyasaye. Wuowi gi nyathi sikul moro ma bende gino ne noserumo. Adier ma samoro school fees kamogine otamore. Adier weche gi dhi gi dhot chunye. Adier osomo to gi chon noriek to tindo dok mana chien. Okia gima timore ngimane. Samoro ne college kacha. Okone kama fi biro ae. Adier moko nitiere ma school bende buogo ne jela. Nikech nitie miere moko ma chien notamore ni nyithindo ok nyal somo. Tamor gi Yesu mawacho ni kawuono we ywak nyalore. Kendo ibiro somo nyaka university. Fi biro yudore e nying Yesu. Onge gima tek mana osetem motamo Nyasachwa. Atim nie neno moro matin kech adwa lamo kodi Nyasaye. Saora momno walam. Nyako moro chieng' moro nenda kayale Lolo TV. Mana kaka ikete Lolo TV ni. Ong'isa ni bishop. Atiyo kendo an kod tich kendo ayudo pesa. Nito jachien odagi. Ni dichuo manyalo dak go otamore. Spirit of rejection. Samano kauna mana Lolo TV. Mano manya. Na ng'ise niya ondiki ni we ywak. Bang' lamo kode Ruoth Nyasaye ne otimo ono kende ode nyaka sani. Kijara mono bende romo nena kayale Lolo TV kama. To no romo bang' bona simo to romo koda. To ng'isa ni bishop. An na somo kendo an gi papers. Tasemanyo tich higni 7 pok ayudo. Na ng'ise ni we ywak. Sa ochopo makoro Yesu nie pap kendo gelo tich e nying Yesu. Sama na lamo kode Nyasaye to kotuke dweche 3. Yesu no Nyasaye no miyo tich kendo en gi tich nyaka sani ma permanent. Onge gima tek matamo Nyasaye. Mama moro beno nene Lolo TV kayalo kana kakinenani. Mawacho ni bishop no gochona ong'isa na setuko higni 20. Ok 20 good years which bar mo krum. Sama na lamo kode Nyasaye ma ng'ise ni mama we ywak nyalore no yudo instant miracle
miracle chang. Iwinjo kamari ni mane kela ne pap sani nikech adwa lamo gi ng'ato ma pi wange go kala kala ma wacho ni bishop weche miyala neno kadhi gi dhod chunya na mor nadwa kaw yie wawuoye gi ng'ato. Iwinjo ka in e piny mane? In Kisumu kanyo koso in Eldoret? In Nyamasaria kanyo koso in Kano? In Kidubei koso in Migori? Koso in Siaya koso in Busia boda? Koso in Nairobi ka koso in Mombasa? Iwinjo ka in kanye? Koso in mitoka? Koso in magawa? Koso in otanda mari midekre? Adwa na lam kodi Nyasaye kawane yie mama machano kaw kech sa ochopo mondo alam kodi Nyasaye. Weya ne gimetimo kinyalo mako tiviti make kinyalo go chonge ponye tego mondo alam kodi Nyasaye. Walamo agoni erokamano Nyasache loch. Akaw mama ni akete lwete, kaw jaduong ni, kaw nyako ni, kaw chiliel ni, kaw nyathi skul ni, kaw kijana ni akete lwete japuonj. Magi ne oserum. Ne okonindo tieno Nyasaye. Dhiye kama entie timne miracle mana kaka ne timo ne mama cha. Nikech pod itiyo nyaka sani. Nyasaye pod ngima kendo timo gik madongo. Kaka ne timo chone kaka timo sani timne. Alamo kan gi yie ne timone e nying Yesu majawan. Janeno mana kaka wacho ni nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo. Aja Kisumu County, agweng miluongo ni Kogony buto Korogona School. Ajal mowar kendo aja neno mar Yesu Kristo. Omiyo ago erokamano kendo yie minene kaono bed godo ni Yesu osetimo. Omiyo kanisa na maleme iluonga ni House of Hope and Redemption International Church. Wayudore Babadogo Primary Nairobi ka kanya mawanege all kendo jawacho gani Nyasaye loso kanisa bende piny Nyamasaria kanyo. Wabiro bedo gi kanisa maduong very soon kendo biro lando ni kama kanisa nitie. Omiyo awe namba na mondo watudre e sach Nyasaye. Namba na mar simo en 0726 843941. Anuoyo 0726 843941. Namba na machielo minyalo yudago en 0750 383499. 0750 383499. Kao kamano to Nyasaye mondo gwedhi ka watudore. God bless you.